wadhi Migori chenro mag gedo mag ute manengo gi yot mabende ong'ere kaka affordable housing project migero kod omenda maromo shillings bilion 1.1 ochakore kar chor bura ma Awendo. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kod jod bura ma Awendo ne otelo e chenro mar chako gedo no. Gedo ma utego manengo gi yuma chakruok mar yawa yanga kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko kaachiel kod jod bura ma Awendo Walter Owino en chenro mar ariyo mag ute manengo gi yweyo ma igero kod piny owacho e gwego mag Awendo. Ute manengo gi yweyo gi gin moko kuom chenro mag dongruok ma oting'o gedo mar chirni manyasani kod ute manengo gi yweyo e kaunti ma Migori maromo 32 ma igero kod omenda maromo bilion 28 ka okalo kuom bad migawono ma ochung'ne ute kaachiel kod bombe. Kidwa neno ka piny moro gerore to nyaka gibed gi ute manitie gorofa gi dareche mabeyo gi pi mabeyo. Walter Owino ni wamakorego pi ma Awendo biro ka. Pi ma Awendo Lake Victoria South, pi ma Awendo biro ibro losi makamo ng'ikorego cha ochopo koni. To kendo adwa ni uchak pangoru, ung'eyo ni samoro wanyalo mana medo wuoyo e weche mag ni dhi gednu wakia jotich. Adwa ni uchak apply, uchak oro kwayo mar dak e utegi. Ka jogi dhi gere units moingo 500, malo kucho bigere moingo 300. Adwa ni utegi uchak ng'iyo ere kaka udwa bedo landlords, ere kaka idwa nyiewo ot ma koro ichak ger kani. Director migawono ma ute kod bombe bade ma Nyanza Jared Bwoga wach ni gedo mar ute manengo gi yweyo ma chakruok mag gedo magi ochakore odiechieng' ma kawuono koro dhi kawo kinde mar dweche 18 mondo korum. We have projects courtesy of leadership elected in this county led by His Excellency Governor here worth 28 billion, a total of 32 ongoing projects. Mutingo projects are Parga Beach, mag affordable housing, projects are burial, mag institutional housing. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kod jod ma Awendo Walter Owino ne opoyo tend piny Kenya William Ruto kuom kelo chenro mag gedo mag ute manengo gi yweyo kod chenro mamoko e kaunti ma Migori ka bende gijiwo oganda gwego mag Awendo mondo koro bed kod ikruok makare mondo koro dhi nyiewo utego ka gedo gi rumo. Awacho ni watiyo maber nikech wan gi understanding and cooperation among or between us. Ang'eyo ni an governor, ang'eyo ni ne uyiero mjumbe ma Walter Owino, ang'eyo ni uyiero President Ruto ma President ma Kenya, to wang'eyo ni un weg tich e yore mopogore. Contractor ambaye amepewa hii kazi wanamit, asante sana and congratulations kwa kupata kazi hii. Wewe ndio unajenga kule na wewe ndio utakuja kujenga hapa. Ningetaka kukuomba kazi ifanyike speedy, kitu ya kwanza. Ya pili ni kwamba wale wafanyikazi ambaye utaandika kutusaidia kujenga hizi manyumba lazima wawe ni watu wa hapa. Jotelo gi bende ne opoyo tend piny Kenya kuom kelo chenro mag dongruok e gwego mag Awendo kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti ma Migori mangima ka gisingo tiyo kode machiegni. Mag maendeleo gi to gi mamoko gote nyaka watii atiya machiegni nikech sirikande gi chalre. Gimidwaro mamiyo ji donjo e sirikal en ni wakel maendeleo ne jopiny. In sama maendeleo chopo iri, weche ng'amo kia odhi owuoyo gi ng'ama oko maki. Samoro mako dhoga kaneno ka jomoko jotelo moko larore ni kia gini mar gavana. Ung'eni japiny ok odich gi ng'ama otimo kiango. An ka gigi nitie kochilo kelo moro wabiro baore wan mana kanyo kech mago maendeleo. Jogono ma Awendo Walter Owino komachielo e twak mare bende ne okonjo kanyogo mag ODM mondo koro med bedo sirikal mar Manyuanda mondo giyude chenro mag dongruok mopogore opogore ka oseyo jogoeko makwedo sirikal mar Manyuanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaunti ma Kisumu jagoro mgirore ma weche nyithindo kare na geng'o timo limbe kar to nyithindo ma mama ngene alwora